Mano talanta maber manade. Ageno ni talanta mar nyathi ma nyakono biro tere mabor kendo ting'o nying anyuola kod jogweng' duto malo. Ka kamano wadhi nyime kama season ma higani mar lig maduong' tuke mag rugby chopo e giko dirane e kinde malap ma Mamboleo kaunti ma Kisumu biro bago tuke mag Dala Sevens. Tukego oyudo sir tok kambi loso kuong mar Kenya Breweries miyogi omenda maromo silings milion 3 e jiwo chenro mag tukego. Nyaka sani tim mar KCB RFC omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe to telo abich ka gin gi points 104 ka chopo margi e quarter finals e telo ma Dala Sevens biro miyogi okombe. We are excited and we are happy to give the Dala team 3 million that is going to go towards the tournament. We're going to have 1.5 million that is going towards planning the tournament that will be given in cash, and then we will have 1.5 million in kind to bring the sherehe to our consumers and the fans and the lovers of the game. This time Dala will be different. It will be bigger than ever. We have lined up a group of artists, surprise artists that will entertain our fans. We have a good set of rugby experience, the environment, it's a whole family experience. So I think the fans should turn out in huge numbers to actually enjoy the experience that we offer.